Nyom gonya kwari, wuon nyako poko wone nor, chako na nyomo ko dako moro. Wuon ito nge dako. Taze duwe benge mati. Mageran mo. Katek twen lwen Japolo ka wuno ka wuni. Yasache ka wunu ka tek lwen. Katek twen Japolo ka wuni. Hey Manukola, I was in Malawi. Then the president of Namibia called me. Said me, I need you urgently. Then there, okonenda odala time. Odagi koro yedi. Baba bisa ni buta all the time. Yo bisa ni chodo. Yin koro yin. Wala no legone. Angale photo we enjoy life. Life the current feel. Only the man made her life kuda kama nagela. Mara kwa sari ko da bende ada wunda gela. Ta ko to tonka. Mano mana kato. No Odonje. Mano to temero fi. Ani ngado kada ko ni anyore ko prade. To photo si ko ni abiyo mi duwo ko ni. Sili prade ibando nango. Prade ke bando nango. Imi ngado ko prade. Usiku ni abiyo mi ne ka jatelo shadi. Jatelo mane di tande manyione. Mato ngamo chunka obedo ka gila macha. Mage malaika mana winjoga. Mage malaika. Na winyo ni malaika biyo kapinyo chiegni di. Kusho mage. Malaika doki. Hey! Mara! Hey! Pole! Okachwanyi. Baba roka muli. Era mumba ya. Roka kinyi. Okamuli. Mengeki male ko yi. Okamuli pole. Sura neka. Jate jiruot. Wajo manine malaika mana winyo. Chungi kudo. Nyegi male ko. Okangeyo. Ngeni male. Binile ko ni ko shadi bedo ngamaliche gwe. Nyemo ma sama nindo yin. Mumoka nge madol ko je Kiswahili. Ingeki tiboka me twada jakongo mora nindo kanyi. Kago kedi man. Mara ne sura ne karkai. Then ibe nyaka koni shari gi manya fwenyo. Ure jodolo maro chele to lando gik maro tengi. Oka wondu. Ntie mag biashara to gi mag lemo. Barata ngini ka kungira rach. Koro wuok koda kaka kinge gi mitimo baro. Wuok koda kaka kiwinji wuon. Ibiro kama una konyi go sibiro da. Jadolo gwen kama oshipna. Jadolo nika. Ini akanye. Tok mai kalu ipenjo mage go mere. We miraj. Tako to tami kata yuwayo gi bao momi yuwa go. Mage gik mineno miyama ko. We wacho gik mi wacho digo go me. Timo riga nade. Gik mi gi yuk nago matafari ni ng'e in kar kai. Okange. Ti wacha mo mi ng'e in. Ne, omera ntie gima chando chunya kamino nindo tera. Mama chandi. Omera gimoro chando chunya mali malaika be maracha koro ni alo. To malaika kishingiyo ko to ko chaka ambe chando chunya nango. To malaika kishingiyo ko. Ibuoga nindo tingi kuma ninde no. Mara malaika ni rach nikech ngini peskane salal. Tingi nani ko. Ini mibuoga idhi mate. Ichoro jadolo moro kaje. Kore ngini malaika rach makamo chwade monwoyo. Kamo chwade monwoyo gini buoga to ngwacho tera ku. Kami chwado. Kama malaika chwado. Monwoyo. An poketi chwada. To kane mi chwada. Mana koni. Iwinjo. Inga malemu. Bed gadieri. But address you to kumi. Barane. Iwinjo mere. Bed lum kar kanyo nikech itar malich iwuok. Ngene wuok jodolo marach. Andal moko na kungo nyathi moro. Na kungo nyathi moro. Kane dhecho. Pade nyathi mane chwo nyolo pa. Bingena gimana time dalawa. Gimana time dalawa. Wacho ni nango. Kiwejo kangisi. Boka lich polo. Malaika robo nyima kameno no chwari cha. Eminwoyo. Kamo chwari mo kada pini tuch. Eminwo wa mira yisi. No. No. Biso. To ke chwadi donga wenyo kiwaji ni kame chwadi eminwoyo. Chwadi nara tima ngoya. Chwadi ma pini tuji. Pole. Ka koshonu, leno ne ka koshonu ka mungiye jo lemo gi jo koti. To wena. Biso nyatini ni sa chwado. No. Bena jatel. Musu me wadonje dala. Biso roke chwadi manyatino le uchunga dala kucho. Joke chwadi. Ngene ya wang dwari yo kaka yuwang dambe wang dwari yo dichiel. Dae nyegi nena duga we mana mara. Biso ngama nyoro beda pinyi pimbi wa. Manga malit mana wabol gino ka. Iwinjo biso. Awinji. Nyatino machalo ko bwasgi mago kirode gwen te chwado nikech ole uchunya ka gin go chwodo. Akiano chwodo dhi kama nade. Ochwodo ruo ka wiye nika. Ochwodo ruo ka wiye nika. Wiye wuok kama ne ntie ja kuchunga machielo. Mano ke gima wacho. Ochwodo ruo ka kwagala.
chuodho kwangla. Iwinjo mana kaka puglu chalo lori motipa. Mano chuodho. Koso kiwinji gima temo kendo. Awinjo gimiwacho. Chuodho ka dhoge dum gimoro kanyo, suya moko kanyo moko ng'eni akene en makitungu, akene en mang'o. Makanisa luongo ni Japolo ni. Donge Japolo mobuda. Emodu ka chalo tipa mabreko lalne. Othinga madu ago arudho uma korot. Arudho korot kama ndi mondo miya winji to tigno. O akanye. Kore winjo. Inyami atime koso kinyami atime. Kech magono sida madala ni biro. Emo miya biro ka. Time mane widwaro. Ok ing'eni kaka ibiro kamoro nti kanyo madora lerni. Kech yuda ka dachwado nyathino. To kaka ng'ama da chung' mibungu. Ing'eni luoro maka. Kech ing'eni wero ga kao seria. To nitie gik ma jopiny dwaro mana an awuon adani mondo awachni kapod ayo wach lemo kando pod akete ng'eni kando pod akete kando matin to ok anyalo nyo kabisa makete kando. Koro winjo ada wuok kodi kaka wuon ochuodho wuon Japolo iso puo koda ng'ama ng'ongo wuok koda wetemo na wachni ni awuo. Koro jopiny dwaro gimoro kama dani mondo ikony ne jopiny nikech kara mana kanisa nano wuon. Wacha to mandruok wach mokela ka. Lakini nyaka wachni kaka mibunge ng'adwa chung' ka achiko ita. Iwinjo ka giwacho maber kendo giwuoyo giwacho jomoko nocho biro ka. Giwacho maber niya sani koro piny tek gi ji molo kaka kanisa ne piny tek. Makopori idhe michung' ni Nyasaye otimo ngono ng'e. Wamuki matinere wach magano ber. Wamuki matin. Sama piny tekno. Otek ne ji kende koso an be otek koda. Otek kodi to koro ka wach ni gima ji dwaro kanisa na. Koro iwinjo ka gwacho maber ni kopone idhe. Tidhi ngi kalenda. Mana kapo na dhi. Kisedhi idhi lamo ni. Ng'ini kalenda nigi ndalo tarik achiel nyaka 30. Iwinjo? Koro gidwaro jopiny dwani mondo igol negi Januari e kalenda. Januari tek. Makoro golo oko. Gol Januari e kalenda. Golo Januari, Kaso koro ibire Desemba ka. Desemba bende. Desemba ka kigolo oko. Desemba keto be dabu. Ketani ni yanga gwen Desemba kanyo. Iwiza. Kaso mar ariyo. Jogi chak wuoyo kodo ka kendo wuoyo mamit makar ipimo ng'ato wuoyo nikech nitie problem moro. Ng'ama ibunge maka kendo elewa. Ni chuno ni ka kibiro nyaka kora wach ni pa jopiny jo kanisa wuoyo. Mano mar ariyo. Mar ariyo ma. Mokwongo che wacho ni agol Januari gi Februari. Januari kamido jomoko dere. Ng'ato dhako weyo nyithindo ka dhi skul koro gol Januari kalenda. Februari we. Februari be rumo de poro ka boro ka. Embe duoge mondo bed koro riwe mondo bed ka. Akete preo ngwen ka. Kete mondo room 37. O chwalo nyaka 37. Bas. Koro 31 28 ka kora 37. Siek mogik chama winji. Koro nitie kamoro kama ji nigi problem. Kaka Chuny Town ka ing'eni ng'ambi bunge mochunga elewa. Nitie kamoro monoso Chuny Town kamoro mantiere gi zebra crossing ma ji lone. Moko chara. Nitie kamoro ma ji luoga kanyo. Ting'eni luwe tek. Ora char makana kandoni ni. Koro ni kamoro dwa kaloga. Mono mone dhi to gari bogi mane gari go break tiendgi. Iluongo ni zebra crossing. Koro kanyo gimitim kelwa ponda. Koro ji idho ponda to bokamiyogi. Koro ji idho kando chwalo ponda rodhi kar zebra crossing. Iwinja? Apenje zebra to ponda pe ponda. Kare kel zebra. Abet piny kosikira nyaroya. Zebra no. To katiekri mogik ni awuodwore ne gin gik mokadi. Awinji. Koro winjo. Nyithindo mas bela piny biso pa bela piny. Ng'ama duore. Sasa ng'eni ng'ami bunge gina milu. Koro nitie kamoko machando nyithindo mabiro ga nigi kanisa na nido ka nyithindo mathoro leme gin kijende ma yang taxi. Yawuo matindo ma koro bese gi dhi bila wudi mari gi nyithindo mathindo thindo. Koro nitie kamoro ma iyudo ka nyathi moro nitie kae obiro tiwinjo ko wacho ni nyithindo masani cheza gi chini ya maji gi suli magero. Koro ikidhi kaka mibunge adwa ni mondo ikel pam. Koro sama gitugo kod kijende gi chini ya maji tikelo pam moro mwago e pi kanyo to gilewo malo. Okay, biso ba winjo weche nigo. Wach mokela kuruma. Wach mokela kuruma. Ang'o momiyo weyo chuodho mara chandore? Ochandore nani? Ochuodho wuoda koro donjo timbe moko ma otamo wang'a dhiro. Ochuodho kanyo luka wiye ni ka. Ochuodho dum gimoro machalo suya. Ochuodho koro kwang'. Ipano ochuodho timang'o? To kana ng'isi ng'ama duong' ne ine ndala. Tieka wachni. Ochuodho kwang' idwa na timo chuodho nade? Dala na kache boka dware. Idwa na timo chuodho nade? To kigere gi metemo ruora. Metem kaka ng'ama jatelo maduong'. Ochuodho njesere me kanisa ka. Adwa ni wuogo chuodho. Mana gi mukela. To kanyalo lemo nyathino samose tano donyo kuomi ngeni koseriembi ga ekalu ma Nyasaye. To nitie malaika moko magalagala. Iluonge nitie modonga ni Iblis. Oba koro winji. Kodonjo kuomi. Kik idhi koda mang'eny. Biso. An man kodika. We dhi koda mang'eny. Duok na chuodho bed gini. Obed na gini. Duok na chuodho bed Japolo. Duok Japolo. Duok mane gima kwayo biro kwayi. Bugni aketo niki moro yika. Okada ni ng'ato ng'i.
Obed aduoke ang'o? Duoke bedo ni Japolo kaka nen, obed gine docket mare mar kanisa cha duoke ne kandho, me duoke na rwaki. Aduoke sector ne cha. Duoke center ne kata bi lango center machielo. Ei, wuduora bedhi mayom to mano gima ni kaber ko sen gima. Biso, we penjo mang'eny. Iduoko chuodho koso kiduoki, mane penjo. To kingene ne. Iduoko chuodho koso kiduoki, mane penjo. To mare na lich, na kalu malich ka banangu wuduori keto pesa die kaya, makore na malich ang'o biso ka bedo mbunge tabro golo kanisa nika ko kiduoko chuodho. Mando koro wawachni. Makore mi. Iduoko chuodho koso kiduoki, yini kata adwa dhi kuma dhiye. Are dagi koro ka donj kuoma. Biso. Donj kuoma nikech pesa ni kara kare koro sed kech kara ano kori tugo. Mi bura nyao. Ami bura nyao kituga. Mi bura nyao. Biso mi akare buka na wadhi. Tami okagol gini cho. To gima olok duok gima du kare yiena biso. Yiena biso. Yiena biso. Yiena pepe. Ai iwinjo niya. Kare biso yiena. Manya mondo waneka kwa bite. Biso yiena adwa wuka ka sege ne chuodho ye kanisa koso kodhi. Kanisa dhi. Kare koro tika kwa bi wuoyo. Iwacha ni odhi Bishop okikbumi. Odhi karo odhi. Odhi. Ojudo job is back. Ai Bishop, bane kama kora iriko. Bishop abiko ligweno. Gimore wacho kanyo mojonya, kanyo makarajonya. Job is back kare inchugido kode. Iwinjo. To job is back kare manje tich nyo finance ya home. Tich Nyasaye. Hey, tich Nyasaye. Koro job is back. Biso piero mwachi se yiena. Amoso ute. Oimore. Head boy. Yo mangu. Head boy donga we dala kilo sana. Donga biro goyo kanisa dasta. Hey. Oma watch kode manya that bi penya kode ngia. Ini luo ya tena biogo go dasta kanisa. Anyway, maginyi rombe magnya sai. Iwinjo ani. Head boy. Kitieko to bi. Sawa. Kitieko to bi. Obiso pokolanga pigi ko yesi yo chudo biro kanisa. Tine kia biso kanisa ko chudo biro tine biso ero kamano kwe koro book mi kelo nano chaki kelo ne bugo beda dek onge wach biso gibeda chudo donjo ronge chudo donjo under terms and conditions ayo chudo ya under terms and conditions sawa under terms and conditions under terms na tini da wacho gimoro ko wacha ne Nini naluoko ga okiwuoyo matek kigine wuo matek king'iyo kamae ndi kichungi kamae wacho madongo in kan naluoko odi cha in no kaka naluoko odi maber cha ayudo madha mo kan ya onge donga wacha dier to ma de kame de na biso pelingane osetieko lingane onta madha moro no biro kanyo kawuono bataka yudo moro konindi sae an gi mibunge to nyathino gitimore ga nade kaba koda kuma jini nyathino sedhi omenga mangungo ya boy matinde head boy ne head boy dala na pana we dala ketimo gimoro dhiyo kare biyo kabana loso kanisa la dhiyo apenji biso dhiyo we awuogi ngama duong apenji biso makro timbe mbagi mi awoni ngama ler mose ginene makodu ko na bi Japolo ka timbe ni chalo kama mera kati na loso ni wa Japolo kar ka mera kuro gi yo kigene mako ndime so fugo mera ta ba ngama pano bwana kanyo do raj biso kame dhiel do raj wadug ni gimoro makai mu macha wadug ni gimoro nadu ka biso gimicha gigine nadu ka nadu ka do mi ochudo tiwe kanyo sawa nyathino mber makao kiduoko na kanyo dilo gore kori biye iwinjo biso onge wach mi Kaisar jo Kaisar mimna gi Kaisar idogo ne Kaisar bare koro waputi gimoro kanyo gino thago kufa na kupona anango kimanya pino wacho thago kufa na kupona api ko alenge chunya awacho na chuda duoke kanisa ma through campaign makara ka jo Kristo dagi to mera nyai watiko watu we wene Yesu ndiye moko wene Yesu kike wana Abraham gine joma no nyuolre mang'eny biso kana moko wene Yesu moko pek yawe umiyo Yesu tich matek Yesu umiyo tich matek ma kata sombo pitino umiyo Yesu yawe Yesu ngama jawar mobiro waro to ka kori buku ni kawo nyaka yen mobar imiyo Yesu no ting ikawo nyaka gine yani idwani Yesu lok sufria mando ko timage obane lengo metalo wanya mochwagi gine ne gi yen rabolo dango ko fugo dango cheka stupid korone ayani bro joka hela kine adwa dhi Yesu yar adwa dhi na Mombasa keche nyawa winjo ni gine adwa dhi Yesu yar nge Yesu yar
Iko akibutu. Yes, yeah. Yes, yeah. Yes, yeah. Iko mane segment eso nombe ikulu. Lori moro mabor kama ndi mo aka madori garinga okazo na kulu karecho kodi adeka kina tino odeka kina tino kwinjo biso lakini timemoko we umbio Yesu ya usando Yesu ba karabara da udi benenti ka no play through the underground ko ne we ne gik bodong ayudi muna rele hande we ri go yuda black and blue ya ma pek lakini dong nyaka renga kitim ya ani yanda cham jo kanisa ki kama ni karakin bishop ko ya karanya no mono kalo mako betimo ma abulu lungo meeting umbe jo kanisa ngi ka kutimoru bishop oda kan dalo kanisa dideki na day okume uno kero bishop tem deso lege ngubiro ke lemu bishop we are willing moroka do ngibiro dala ni kichudo biro dala ibiro dala adoni bidala nikijukuza mara bibido mera isadi je adwa ne ni sani Japolo mondo waro muri waje ne information mimi ano kiyeto ikeka wadhiyo mano kende makoro na winjo ne ibisengisa budura abi bisani akanyal gaka ani bisani bi ochudo ndala sani kukaen kama adwa ne dhiude kaen kama no mundi wuokode bi biso sawa dona kom biso ne wadhi bi kori kasa ani biso wadhi ama ngese doko ma isedoko waket kom ni obere yeni kiri kana mana kanisa ka kumo ni malo ma malijo ba weche mang'eny wadhiyo dino kawe itela mbele biso bi wona ni wacho ochudo gi mi wacho nano mere ngeni ngo kwaju kidenge ya kama ni yapo magikete nge ya mi wacho ne ochudo sani wadhiyo we are mane bamba do bamba what we are wilma yini gise Sama mama tedo buta. Nakuju. Sama mi buogri ni. Iwinjo. Makuju makaloka. Ha? Na watu ni bed kai. Kitana ni golo kanya. Aika. Nusere yamba kanisa podi bilo wadaka. Ha? Aika. Ubiro kajeri. Ngata winyo kaji kalo nyaka gilori. Lori okoto njoraka. Nile ko ni lori. Chungane malu mondi trengri. Ngena chichi kodi. I'm not safe. Tengene. Lele no gudu no. Okapa tonge kabe nyathini inmaki donjo ka ikaoge tichodo. Onge. Ha? Onge to. Loga ni toki. Kori pani da kwa chonge. No, ina chichi kodi. Golone wuochi go iteng. Tongwe no kine wangare. Gol wuochi go. Tengi malo ka kilukore ngio piny. Tengi ka kilungore ngio piny. Aya. Go sama sol. Kulwi piny na tong me ufuko adwan gik mane denge lwar. Bloka tira. Iwacho ni onge gimi kwalo ka. Onge gima kaw. Kare donjo kawango. Donjo kawango. Gitane donga sikweli. Wat mane kinda kodi kano seremba kanisa Edboy. Edboy an mana keli tan mi chake medo na waj modi amba podi liuri biotka. Ko kabira utka timo kosa. Ini na loko kitimo kosa. Katimo kosa. Ere ni uroki kinda kodi. Donge. Ha? Ere ni uroki kinda kodi. Kia, ere uro. Donge ntiere sama biro wakati lemo. Koso kilemo kama ni doge cha. Edboy. Tigo ketho na nendo manendo. Ifwaki ketho na pesa maduong. Ipogo ji pesa mane next month on the line. Koka jatana pogo maji 1000 Aika dikume dhiyo kadwa ngata odaka aika. Biro mia kisran.
Aso chone aika. Tawinjaro ho dong moro machiel kanyo. Mano oda. Aika. Chumalo. Anyalo dhi kawe. Malo ya peni aika. Kututu. Biro mia go ikete wote. Aika. Dikumane yae mibire kiwo kibiro kakia kido. Ori ya bana timango. Chope. Ibiro mangeo dai. Ha? Tunga biro libi. Kwanza ro. Ole ubeni sedo nyoro okne kwanza. Tadli doge. Oka yeye wiyo tijaga fore. Abe ka bodugo. Ma kaka bishop poro nyathini kato gi kwalo giga otka. Mokuongo nyathino wakuguta. Boy, ng'omi ogudu no. Ose micheo kama na mako. Okuta no ishiri waki. Boy. Gani no kipenja? Boy. Biara ng'omi ogudu no. Tiro ko gudu mane. Ose micheo moro. Gora no ogudu no matin. Newi, ma kelelo na bondo okji otho e kor gwe. Inyalo reflect kamora mora mabati litu pongot. Kelo gudu no ka. Mano guta. Mi gudu no ka. Wacha mi gudu no ka. Yathini mi gudu no ka. Kato nyathima mia. Mago gutega maglamo kato riamba magi na ng'iewo gi pesa na. Kanisa pok no tuango na gudu. Aisuru to marugu bishopu. Nimpi podi ndakuri ndiko ng'ato yi. Ilikuwa kwa miaka na go ikaluang ni magoi. Nyaga masani toki. Sani kitema diri nyago ya ni ke koran gi malere. Ikonyo iro kan gi malere. Tetuna nendo maldit kama na miu. Ha miu di jel. Yasa jel. Hey. Yele kumoko nego nwole diri. Tumano kaka jatelo nogonyo ji. Alufu. Nyaka koboso ka pesa mbele na elek tanto kachopo kare to ne nyathini kethuna le. Koboso tepa ni kodhi mit pesa maduong elek mbele na tin. Ani ya pino ko ni je kura woni malaria mama make. Bare ni wachi mlaji mino wachi ani ngini nyathino ka uno buoma. Ochudo biro ka ochudo dala. Kura ariye bebo ni go ya. Kura mu ine. Hadi mu mi bugo todo. Wachi ya wacha mino na wacho nigo. Ine no ka cheune. Mi do ka cheune na. Mondo bedi gi kwida ka nyathino sigo ko kwiya makura kia gimatin. Mabia. To mana gimano riembe kata ka pogo chopo uduro. Gimano riembe ni kose moloko wiye. Tiwachi ni malaria mara ni cheo yao. Kimbe wacha mo. Samoro gimugi loko wiye ni mano. Cheo loko winga. Cheo bondo ka. Cheo loko winga. Ochuodo. Biso piugane ka. Ochuodo. Ebi so piungi kai ni. Japolo. Sobes karmat patsis. Ertas pitro. Tomperite de mabiro. Bas. Los corbata mion. Mano ti watch more. Mano ngene ugira. Lanto. Suprimideo. Biso pijane mos. Dakoyon maskal bed. On somabio. Ma wuda mochuodo. Yeah. Ochuodo. Man. Chuodo. Man. Ochuodo. Man. Ochuodo. Man. Biso pina no gimanya pina sa jini. Yeah, man. Nyathina ni okinyi ochuodo mang'e ma ok ochuota. Oh man. Ma ok ochuota. Nyathi rura ka ochuodo lokore gimoro nono. Biso adwa ni wachi ochuodo gima ne iwacho na kuchuchu. Abiro hii ma wuyo ko. Bishop Aristus, Bishop Orestes, Bishop Karile. Almost bishops are the same bishop. Hey. Man. Hey, what's up? Iwinjo uno chuodo. Nitie gima nyathino koro kanyo mokiwinji. Ngeni ni kegno ni speaking in tongue. To ko nitie gima wacho. Momi akelo ni. Ape, you speak in tongues ki man. Ngato semer chuth kama ndi podi wacho no speak in tongues. Bishop mano kendo ko. Nyasembo. Ah. Oh, nyasembo. To mano bera ya wudu. Oh, nyasembo. Oh, we look at nyasembo. Apenje uno chudo wakonyi wudi. Wakonyi wudi. Nikija dwa ngise. Kesa mone ngeni nyathini stress mamake. Kalore gima ncho beduka. Otadwa penja chel monde. Nitie ner gi nyathini wono mana losore gam kebe mane wiye rach. Ah, mantu onge.
Ma to nge ner gi onge kata chiel. Min gi no dar gi ner gi no nyuol na chiel no. To ne okoran. An gi nanano kae ro ngisa ni te ner gi moro mane losore mkebe. Initiere mathe koro Le ngane Bishop. Ochuodho. Ochuodho. Men. Abiro gi Bishop. Men. Chungane malo. An wuoru. Achunge dhode ko se dhodi. An do atuka, ma to dhodi chung malo ada wuoru. Kara ki jatunga atuka, ukibet kata mama tuka. Yeah. Otena kibet jatunga atuka. Bet kata waiga tuka. Japolo. Japolo ma Bishop ngo wuoko. Sama mama jelo mbuta nyithinde ji kore. Ngato kangato kesa jirani tegoyo gi kidi. Tendo wuole blot. Jaduong. Usoko nena. Awo kode ngama wuon gi ya to itiwo nade wuno chuogo. An ngeni koro. Ochuodho baba. Man. My boy. Man. My boy. Stood up. Papa. Stood up. Buddha. Stood up. Yeah, good. You think you will not. Stood up. Konya Bishop Konya ma. An mak ni bagi ne mi jole. An wa mak ni gigo. An egino nyadonjo kuma. Ochuodho my boy. Papa. My boy. I killed the Bishop today. Where's the Bishop? I called the Bishop is come. Amian for swing. Now Ochuodho. And you are not at normal temperature. Normal temperature chalonade. Ma'am, not at normal temperature. You are going to come on. Takuye sama yo ngino kethre itam watire motio. Ochuodho ni wuoda ngi. Tire mole mogo wich. Kuro Ochuodho. I am back here with Bishop, like you said. Kendo apparently kuro kigino to winjo kusungu malaya. Wene Bishop wedemos. Ma wuoda ni mangi. Kuro abiro gi Bishop, awuo gi Bishop. Mondo. Reinforcement back to church. Back to church. Aduo ki cheo ni mambari wuon. Ma Japolo. Okadwa samena do nutuona, okadwa. Ochuodho danga kiel Bishop kisi. Obro dwa katok kawuono. Obere bitero ne kadisni mantie region ni te. Wewe siamo nyathina gi luth mamara. Atingo ni gigi. Karmondi timu salama misemo goji nge timbe gi kaka dongo. Itingo lo. Uwinjo Ochuodho. Papa ngene Bishop ni mume wakao tiende. Ngamo kimedo ketho kara kanisa en. Bauduok. Kane wele mo biro ka on morwaka tiende. Gik matimo en manotimo. En manopuonja kaka kwalo tonge kanisa. Bishop mahoro ti. En manopuonja kaka wuoyo gi mene ma kanisa madong chien ne go dasta gi madong chien ne timango. En manonyisa. Koro timbege mana puonjo nyathi med boy mondo gine asukoro an gi maka. Bishop an timbe na ler kama. Bishop ma timbe manje mio iriemo nyaka Japolo kanisa. Omana nyathi. Owachi. Nyathi ni ramona ka Puritan ya. Iyo mwana naka chief. Nyathi ni ramona ka Puritan. Puritan nango. Okiat mama ko chonga tewe ni ngaro nindo this sleep kutekara nyathi chiko iti kama. Bara udura gemi wacho na Japolo. I'm feeling Japolo. I don't know watch mundi yaka. I don't watch mundi yaka. Ase yeni gimara mara kako chudu nyusi wuko na mabiro hiri. Pende ko nyale mama chinu wuge pigini. Mera nyalo mer. Benya golo pigini me doka. Ke tato na chopo kamale mama pigini lokre mafuta. Jaduong nite gimo kela kae mano abiro mondo wach ne Japolo. Ok no abiro cases magni pio lokre mafuta lokre. Ama timi bwana. Yini wach ne wacha chiel mondo dongi wura ni ange kala sokode. Wach ne odoki kanisa koso kodogi gi cheo mare. To kingeni kako ataka makoro bwana. Ataki nkoro werigo. Walos wach nikech nitie timbe ni mamono ma ongeyo. Ibe nitie timbe ni mamono. Ataki ataka. Lakini ngini wacho timbe mamono mi wacho go nyalo poko wuyo loud mera. Nya wacho malo. Ma wacho timbe mamono timbe ngeke ko do ngimbe ne gimo timore kacha. Kare koro tiki wach ne gi dogi ni wuon. Ni ren state back to church. Kai to koro ini gine ni. English na wach nango ni atima. Wach ne iduoke kanisa. Ariyo state. Babylon. Omana Japolo. Joshua. Arian state. Niso na duoki position manintie. Anenge manyoje tame sadaka. Anenge kanyingi mabatizo kusibana na kidongo ilo ni Joshua tubul. Amen. Dongo nyingi dele toka ilo ni biso. Aduoko nitie nyinga matiyo go. Joshua tubul. Ini vile mna nyinge Joshua tubul. Kia ngoa emenya ka Japolo oloko nyinge gi nying moro ka ne wacho ni nying manecha. Asa lo na Abubakar. Koro in mimi Japolo ka but kise yie ni koro Japolo do kanisa anta aonge kodi wach. Aonge kodi wach ero kamano.
Japolo winja. Kai, no wacho ne. Aduoke kanisa tena dia post ne ma entiere kanisa manja ni ka dek teko den makoro kao. No wacho ne kanisa dwaro lamo Japolo. Lega. Teori kanisa adi. Koro kanisa de. Kanisa dek ami. Koro in with man. Me 2 days. Idhi manage. Koro Bishop. Kwa ni mondo mi 2 days. For 2 days no. Adi wo koda ambe pain, abe tere hospital, mondo pime, mondo tubu dhambi ma yo timo sanigi. Wita makan gi malaria mapek, malaria me. Koro wa mere day more extra. Koro amienda le day. E mondo bi, mondo wa pange mo ka program, mondo doge sectors manjuti. E koro u regulate rate ma du chamo go ge mo ka bani elewa. Gone Japolo riti. Anga malaria ma korega me. Gone Bishop riti e wo kodi. Tukichi gone riti. Gone Bishop riti. Bishop timo be mo se yi. Bishop. Hey. Thank you so much. May God bless you. Hey. Hey, I will come. I will report on duty in 2 days' time. 2 days' time. Idanja duty kanyo full swing. Eti bigo guti ok ma ko guti. Bigo guti. Bigo guti. Bigo guti lemo. Bigo guti lemo. Koro watiko wachno jadgo. Tiko wachno. Okanyal mako ni buo ko kamano. Kamano wiso bobu buo. Kidwa wache gi luor. Karadir ni kara ko boss no wacho ne di. Ero kamano. Ni kanitie yadhe ti wacho dir biro keti tuolo. Say the truth and the truth will set you free and you will go back to church. Kanita wacho ka wangaler ka kubuku runi nakanya maybe agoya ba biro nyono tienda. Japolo. Ko tumala. Karibu. Kabedi dor nya teo kabogeli ko mia. Mane landi ni donc ka mane daga ka poke da. Angeyo ka be mno nyulie. Ibo kuru ya Bishop nango. Tana segine ne makele ma wuo ni kode. Makao nya gimora mi mo chako dwoko na gimora. Gima wacho do neno ko mi odok chien pe. Koro ane ma di wuo ni ko so in kuri in mo ko dok chien. To dong ne ke chimbe gima ne neno lweny ma biro dala ni ka ne duong. Ngej ma ne chakro. For example, malweny. Po selection ma dhiti murida lelika. Apenji ichiko kora lwe kata bata loso ni maber. Ana loso kidwa winjo wechika kenda yuro nisani kata kadwa ota chiel gorofa kacha. Ang'eyo kaka biyo. Mano kami urma. Mano to kami. Sani dhi chung. Mano kami. Kirem tidwa golo gero ka idhi chung. Ang'eyo. Wacho ni maber. Sani kirem idwa go ng'ata miromo wenda. Lo ngi ng'ama dhi go sani. Wacho ni ya kata karem tadok madala na kanyo. Dala no en no wena gi baba wa. In bende man kama babu wini oko. Thank God. Iwoyo. Ngege mawacho. Mawacho. Iwacho ne dala no weni gi baba. Yes. Anere makosa ka baba wena dala no. Mono weni gi baba. Ambe wena, hinda ki wena. No weni ko thoko suko ngima. Ritanyeo. No weni ko thoko suko ngima. Ritanyeo moro ko moro. No weni ko thoko suko ngima. No weni ko set thoko suko ngima. Okay. Statement en ya. Kanyo na an nang'io rieko ma nagwinyo gomse. Iwinja, koro indo kinyal gwinya. Ya diot. Faradam kata rat. Mano ng'ama madho. Eto idhi piyo. Ibiro madho rat kapoka madho rat. Okine ka stress edwani gika. Ani makonyi. Sida ni mbese githote. In wi tek mapolo ka okidhi polo ka podi segno. Idwa tho kiyol makata ng'ama. Ochuodho an sani anja iri 60. Ochuodho in sani anja iri 40. Anyuli ka ja 20 years. Ija 40. Sami ja 40 ni ochuodho. 40 gi 40 gi keriwo 40 gi keriwo 40 gi 60 bedo 100 longi. Divide by 2. Dongadi. 50-50. Koro 50-50 in 50 years and 50 years. Koro meda 10. Koro igolo 10. Iwacho niya. Life begins at 50. Iwinja 40. Kata at 40. Asem na live only 10 years. Only 10 years. To han ko kamara 40 onega chak life in tho. Chudo wat jina rube wuoye. Temni ya. In ikiri teacher day. Idhi kanisa. Okibideri. Adela nango. Koyombi. Koyomba rataloji. Kenda lungo jila la kaja la oji. Sasa ni gima mako kodoka. Ni ngato nena ni yombi. Wadi dala. Wadi dala. Wadi dala. Idi cham gini na loso dala gini dala ko cham siro ro suni mo. Manod mansol. Wadi. Nyatima kwala ka ni. Wadi. Kudu wadi. Maod mansol ada kaka dwaro gi gaba we kaka dwaro. Kenda jimo kaka dwaro. Wadi dala. Wiye tek kaka dwaro. We kudu wiye korgwen. We kuru we korgwen kudu. Arundo ragi sumu kana ngana nyalo gas call master. Papa di papa. Dimete. Tisi we yola enya ewe na mwandu kiyolo. We kapodi nyeno.
Tobe soke okilipa kwa ya Kristo si. Kolonge daktari mana pujo musokuti. Ema wacho. Toki ngema nyala na polisi. Kristo si dai mani. Onge ngabiro siemo ni chokuti. Ape bimoti ni na moyo kulo mapengi na dia kama. Ngulu kule. Anga media. Ha? Amedia moro gormete. Amedia mo akani. Yele moni ameduo. Oh. Ne moni anga media kuma koreke malele mupura.